Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owalo jatend migao mar Apai County no Danish Otieno Onyango kaka jalupne. Danish opwoyo gwelo mare kendo singo tiyo e yor ratiro ka od bura mar county ma Homa Bay obiro puodhe. Jo Juma nigi ler mathoth ewi wachno. Tarik 26 dwe mar ariyo mar higani, Oyugi Magwanga ne ogweyo tao kaka jalup gavana ma Homa Bay ka wacho winjruok ne otamre kinde kod gavana. Mae yande ne oweyo ka kom ma jalup gavana ma Homa Bay osebedo nono kuom kinde maromo jumbe adek. Kaka yor dino fuok mantie, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owalo jatend migao no mar Apai County ma Homa Bay Danish Onyango kaka jalupne kendo chwalo nyinge e boma ma Homa Bay mondo koro puodhe. Ka okalo kuom boke mogo isei, Wanga wacho ni Onyango mogwelo mondo koro be jalupne osebedo jatich ma otegno kendo lipore mar tich nenore ka ochakore e higa mar 2003 mane ochako tich kaka jatich mar piny owacho. Oyango ni Onyango osetiyo makare lemo mane omiye kendo oseyawo nderni mathoth e kaunti no kanyakla kod chenro moko mag dongruok. E nonro mar Danish mawuok e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul ni kod lony mar weche uchumi kod siasa ka okalo kuom tiegruok e rang'iny mar digri e mbalariany ma Nairobi. Bende entie kod lony mar somo e rang'iny mar masters e weche mag dongruok. E kinde gwelo mar Danish Onyango ne riko ni e kaunti ma Migori e lo sirikal mar kaunti ma Homa Bay e chenro mag tich kendo kawo thuolo mar puoyo okang' mar miye lemo mar bedo jalup gavana. Mane wane bura kani waneno good news ne High Excellency Governor Gladys Wanga oneno ni mondo ogwela mondo ati kode kaka deputy mare. Noyudo news no kawuono. Koro wacho ni nomination no gwel makende no wakao gi hera gi ng'uono mamalo kabisa. Osingo tiyo gi ratiro ka opuodhe kod od bura. Wang'ise ni wabiro tiyo together mondo wa achieve her goals and dreams mar bettering the lives of the people of Homa Bay. Mondo joma Bay obed gi ngima maber, chiemo obed mang'eny Homa Bay, yore obed mabeyo, pi obed everywhere, thieth obed maber, osiptal, kich mane geno. Moko kuom MCS molosi yokang' makamano bende opwoyo gwelo mar Danish Onyango ka giyang' kaka jago mantie kod chia kod teku mar tich. Wago erokamano ne Nyasaye, ne Gavana Gladys Atieno Nyasuna Wanga kuom yiero Danish, mana achiel kuom jok mane osebedo kotiyogo e mesa. Jogi osebedo ka winjore, ging'ere dhok, ging'ere tielo. And Homa Bay County wadhi bedo ga new dawn, service delivery dhi medore. Bondo wa mor kuom bedo ni gavana ochako ng'iyo Kabondo kendo gi wang' mamuol. Wagone gavana erokamano maduong' kaka joka Bondo. Kaka His Excellency Danish Onyango osewacho, en okodhi mondo ping gavana nikech oversight en tich mar ang'owa assembly. At maber no chung'nwa e yore. An kama uene no miya yo. An nominated MCA. To no miya yo mo Anyarath mochopo nyaka Kaumu. Ma jomoko to ok nyal chiwo nikech nominated. Omiyo Dadis, I deserve. Ne High Excellency Gladys Wanga erokamano kabisa kuom belief mobedo go kuom waziri mar agriculture kendo road. Wenge koro keti kuom od bura ma Homa Bay ma kod nitiere kod ting' mar puodhe kapo ni gineno ni oromore kod lemono. George Juma, Ramogi TV.